Oduor jaloko marwa en Liza Otieno. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta okone jokanyo mag ODM mosebedo ka bolone weche ni obed motang' ni mar en bende okobiyie mondo miene kod chilo mag siasa. Joditogo kotelnegi kod jalupo gai mar ODM Godfrey Osotsi kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni jok matemo mieno ODM chilo kendo temo gologi e chama biro neno mudho. Walter Nyambaga lero kit siasa maogore ikinde iko mar jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo. Unajua mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Hatuogopi la. Tuheshimiane. Magi gin weche mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta ka oduoko soko mag siasa mosebedo ka soke ewi wach mofuongore ni odonjore kod duond bura mar ODM. Wach mabende osoke kod jotelo mamoko. Naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako. Kuwa na sera zako kama mwanaume kama Cyrus. Mimi naona huyu mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta sijui amefanya nini watu wa ODM. Kila wakati Uhuru Kenyatta amefanya hii amefanya ni mnataka namna gani watu wa ODM? Mage yangore kinde iko mar mane en jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo Luma Kanda Lugari e county ma Kakamega ka ema siasa mar ODM omuoch ka jagoro maduong' mar duond bura no Edwin Sifuna kod jodito mamoko dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta ka gikoni jokanyo mag duond bura mar ODM makiro weche makamago e chiwo mana wichkuot kaluwore kod kako Uhuru ne ochung' kod Odinga e yiero mokalo. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Esechego jalup jatend duond bura mar ODM Godfrey Osotsi kod nyawadgi ma gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir pogore paro ewi jok maneno ni dwa golgi oko e chama mar ODM. Osotsi koni moko kuom jotelo manie duond bura mar ODM goyo chumbo kod karata mag bwo mesa to kod chama mar ODM. Me and Sifuna, we are in ODM to stay, na hakuna mtu atakuja hapo kusema atatuondoa. Wakileta vita, tunawapatia vita. We are not cowards. We have invested in this party as lawyers from 2007 to date. We cannot now that the Baba is not there, we are being told, nyi ondokeni. Na hata wakati Raila alikuwa hai, we had differences of opinions. Mimi nitakuwa na maoni yangu. Maoni yangu sio lazima kila siku iweze kufanana na maoni ya mwingine. Lakini nitaheshimu maoni ya mwingine kama vile nitahitaji mwingine aheshimu maoni yangu. Sifuna omedo jiwo wach ni oganda jo Abaluya dhi bedo gi jalar kom mar jatend piny kata en owuon oromore godo e yiero ma 2027. Hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais. Alafu mtu anaenda nyevu. Wacha nikuambia Junet Mohamed, wewe mahali unatoka iko kura kidogo. Sisi tuko na kura mingi kuliko wewe. Niko radhi nitasikia maoni yote. Walter Nyambaga, Ramogi TV.